Chimari medoteri makare machigni marido weche manyien mag kagi kache Ramogi TV nyinga Ed George Bati. Kawachako twang'iyo motende kod weche mag chiwo e ute lamo. Kanisa mar Jesus Win Ministry oramo ni ne ok giyako lop kambi jolweny mar Oisambu kako osebed kilieko kagiwacho ni bath lobno ne margi kendo ne ousnegi gi uchumi. Bende gisayo oganda kuom kelo liete solro ma Jatend piny William Ruto ne osingonegi mar siling milion 20 kagiwacho ni Jatend piny en achiel kuomgi kendo en thuolo mar golo chiwo mana kaka jomamoko. Ma biro bang' oganda jo Kenya nyiso e chwang' margi e mbui ka gidwaro ng'eyo gimomiyo igolo omenda makore lach ne kanisa ka oganda jo Kenya to gwonyore gi pado ahinya to e sekta mar thieth kaachiel kod weche mag somo e kuonde tiegruok mopogore opogore maturka. Nyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo kama wewe binafsi kama unaweza tupatia support ya kujenga kanisa, na kwa sababu watu wameplinji, hata members, hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua rais aliplinji kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Na mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Hata ukienda saa hii last year ndio kuliweka ukuta kati yetu na jeshi, kuna ukuta kubwa sana. Jodolo moko mawuok Nairobi odokne Jatend piny William Ruto e chiwo mare mar omenda maromo siling milion 20 ne kanisa mar Jesus Win Ministry kagiwacho ni mano kido manyiso mana ng'uono mar Jatend piny. Jodolo go kautelnegi kod Pastor John Mwangi wacho ni chiwo mar Jatend piny okonego ketie siasa. Giwacho ni Bishop mar kanisa mar Jesus Win Ministry Edward Mwai osebedo ka lamo ne Jatend William Ruto kakoro en mana gima kare kayo gima ne ochwoyo. Bende oseotimo yande otimore Kirinyaga kama jadolo ne owit oko e kar ikmoro nikech nodagi chiwo thuolo ne josiasa mondo los liel. Gikwayo oganda mondo chiw luor ne chenro mag kanisa kod kuonde lamo duto. Went there on Sunday. That is a good idea, Mr. President. You did so good. The Bible said that whatever man soweth, he harvested. So we know and we believe that our president, God is going to bless you as a person, because you went there as a person, you gave as a person, and that is acceptable. Tunasema asanti kwa rais pia kwa sababu apostle ni mchungaji wa wote, na huyo ndiye aliyemuombea na tukaona ya kwamba ilitimia. Nabii akishafanya jambo likatimia. Sasa huyo amerudi Shiro kusema asanti. Tena kurudi Shiro ni shida. Kurudi Shiro kushukuru ni shida. Na amekuja kushikilia ili mradi wa koneni ya maelfu ya mamilioni. So wakishikilia hata hajatoa atoe. Anastahili atoe zaidi. Na wengine ndio warete. My fellow children, our agencies, open your eyes. Here there is a job opportunity being offered, and it has been offered by love. It is a high time we see that there is a job opportunity that have been opened to the agencies. I would urge you, my children, go there, seek for employment, and see what God will do to your life.